mag siasa ni duond bura mar ODM ochako chenro mar riembo jood bura bich ma oyangi ni odhi ataro gi chike matayo duond bura no endo. Seneta ma Kisumo Tom Ojienda, jaod bura ma Lang'ata Felix Odiwuor kata Jalango kod Karoli Omondi ma Suba South gine moko kuom jood bura moriembi. Jafombo marwa Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Romo moka oseche adek mochwe kom kod jakom mar ODM John Mbadi. Ogai mar ODM Raila Odinga kod jodito mamoko mag duond buch ODM oweyo ka koro duond bura mar ODM ochako ayanga chenro mar thicho oko jood bura bich mokelo kanyakla seneta ma Kisumu Tom Ojienda, jaod bura ma Suba South Karoli Omondi, jaod bura ma Geme Lissu Chieng' Odhiambo, nyawadgi ma Bondo Gideon Ochanda to kod jaod bura ma Lang'ata Felix Odiwuor mong'ere kaka Jalango. Kaluwore gi gik ma gisewacho gi kaka gisetimore, ang'wen kuomgi odhi kata mana notamore dhi komigi thuolo nyadiriyo mondo gidhi before disciplinary committee. Ne ok gidhi. Disciplinary committee no recommend ma bende party oyiego ni mondo ogolgi oko e party. Party onego chak process migologi oko e party mondo koro gilose position maggi kata members of the National Assembly magintie kata Senate. Kata kamano seneta ma Kisumu Tom Ojienda kokale mbui mare mar Twitter to mucho kore koluwo ni pod obiro dhi nyime kotiyo kod jatend piny William Ruto kata odoko ni ODM othiche oko. Jakom ODM John Mbadi olero ni MCS ang'wen mawuok e kaunti ma Kisumu bende owito lemo magi bang' ODM chako chenro mar thulogi oko e duond burano. Kuom mano Caroline Opar, Kennedy Ajwang', Peter Obaso, Regina Kizito, kuku mar party ong'ado, chama ong'ado ni mondo golgi oko e assembly ma Kisumu mondo nomination margi bed revoked. Gin MCS mogwel to gi dhi ataro kata gibalo gi party. ODM bende ogoyo fwai jaod bura ma Uriri Mark Nyamita to kod nyawadgi Marongo Polabuor omenda maromo milion 1 kendo chikogi ni mondo gindik barua mar kwayo ng'uono duond bura mar ODM e ndalo 7. Ka luwore ni gin ne gidhi magi dhi mbele disciplinary committee kendo ne gichiwo ne gitemo chiwo gik ma giparo nomiyo gitimo gibehave kaka gibehave no kata gitimo gik mane gitimogo to kata bedo ni kamano ni party owacho ni nyaka migi siem mager ahinya kendo nyaka gi kwa party ng'uono e ndalo 7 mabiro to kendo nyaka gichul fai mar milion 1 ng'ato ka ng'ato e ndalo 60 e bwo ndalo 60. Jaod bura ma Nairobi County Esther Passaris ne ogoyo bade piny e nyim jodito mag ODM kendo ywagore wach mane omiyo gone atho kendo redhe fwai maromo 250,000. Esther Passaris bende ochik mondo ndik barua mar kwayo ng'uono e duond bura mar ODM. Honorable Esther Passaris ma bende ne nitie ng'ur kuome kaluwore gi kaka nogo kura e weche mag Finance Bill 2023 bende party nong'ado kaluwore gi paro manowuok kuom duol mochung' ne discipline ni mondo wa miye siem mager ahinya kendo ondik kwayo ng'uono ne chama e ndalo 7 mabiro to kendo ochulo fine wagoye fine mar 250,000. ODM bende okone gi siro twak madhi nyime Bomas of Kenya ka bende gilero ni ginono matut gimomiyo gai mar ODM ne ok oyudo lemo mar jatend piny Kenya. The party oungo lwedo mbaka magore kata twak magore miluongo ni bipartisan talks ne kind Azimio la Umoja gi Kenya Kwanza Coalition. Okang' ma duond bura mar ODM okawo mar thicho oko jo od bura bich ma giluwo ni dhi ataro kod dwaro mar od burano endo koro miyo gi thuolo mar biro geng'o thichogi oko kata oyo ponono mano ok otimore to kar jolut ombulu mawuok e kuonde chung' od burago biro bedo kod ikruok mar luto ombulu nyadichiel kendo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Wakanyo ni galamoro mar pinje Afrika e wi chal mar lwasi